mongirore gionge gi contract mano ma permanent jok mosebedo ka tiye sirikal kuom thuolo moheo higni 3 wach ma kamano diwachang gima nyalo wacho en kaka na wacho mokuongo ni civil movement kauga advantage sama ntiere new political dispensation kendo nyanya history mar ng'anyo e Kenya ka bar jotich mora mora for kuom higni 20 mosekalo ibro neno ni ng'eny ng'anyo betga the first 3 years mar donjo e sirkal manyien. Number 2, adwa pogra gi jawada mowacho ni jomang'amo kik mi mshahara nwadhi e constitution mwaketo ni wan gi civil right mar ng'ata mofil ni oko ratiro mare iriwinyo e weche mag ndikruok e weche mag mshahara oyiene mondo ong'any. Koro an a support ng'anyo ma okete constitution. Jotije sirkal bondo kaka advantage nikech is a new dispensation. Tineno ni samane gilando ni gidhi ng'anyo ne dhi kuodo wi sirkal. Koribo neno ni nyoro nye meeting gilando nyocha to nyoro nye there was a meeting yesterday. Koribo neno ka mar jo tije sirkal idhi tiek piyo nikech gidhi kuodo wi sirkal. Koro sirkal biro timo matek mondo odonjgi. To king'iyo economy ma Kenya ka demands mag jogi ok nya bedo met kata ka Ruto otiyo 10 years. Wabro bedo gi perpetual demand for pay rise. Nikech economy marwa be dongore ne wasewuok e low income to middle income. Cost of living bende medore. Koro demand mag jotije bende medore okinyi gotieno. Koro government nyaka bed gi chenro mongirore mar kaka gidhi tieko, gidhi motivate kendo gidhi retain the public service mondo odhir agenda mar sirkal. Number 3, sirkal onego we wastage. Kineno kaka governance modonjo manyien nitiere joma ncha chamo mshahara to gionge kata e tich. Gine payroll. Onego beni sirkal oluoke payroll mare mondo wadong gi joma tiyo ne sirkal. Teacher Service Commission bonego luok payroll mare. Wan gi ghost teachers makao a huge percentage mar the budget mar salaries and allowances monego meet the genuine teachers. So my proposal would be need the CS public service nyaka ketre chenro mongirore mar nono payroll. The bloated payroll can commensurate give the number of government employees obed jo puonj obed jo matie sirkal. Because successive governments boseketo ji mang'eny ghost workers madhi billions and billions of shillings manyalo miyo ndik jotij sirkal manyien. Erokamano ahinya. Bende hokinda awinjo na pachi kotenre gi mano kapok waloro twak motenre kod ng'anyo bende kapok akaw yo matin. Yes, ng'ene